Machiegni nyakora mag jwang'o saure kamoro moro ma intiere machiegni chenro ni mano mag weche manyien mag migago mabiro ni sani koseromo saa 7 mar odiechieng' makono kamoro moro ma intiere en geno mara ni bedo kod odira makare chenro morumo sani mar injili kalo en geno mara ni puonjori kanyo ujiwi kaachiel koda ka jogi kamoro moro ma intiere jogo modhi kanisa jogo ma intiere ute lamo mopogore opogore odiechieng' ma kawuono en koro useduogo kendo ikuru ne winjo weche manyien mag migago adhi bedo kodi kaachiel kachiel nyaka e giko mano mara weche manyien mano miyo chako tudri kodwa sani wantiere live e mbui meko duto te mag Ramogi TV yudwa gi nying mar Ramogi TV e Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube Ramogi TV KE e mbui mar X kata Twitter ka ote machuok yoronwa SMS line oyaw en 3:600 ibedo kodwa kae nyaka e giko mar chenro mag weche manyien mag migago chieng' Jumapil ma kawuono tarik 2 dwe mar 10 kod achiel higa mar 2025 adhi bedo kata e weche manyien odiechieng' ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch te kisumo kanya kod mokeo nyaka sango wachako kod weche manyien kama wayudo kae ni jatend migawo mar somo Migos Ogamba okwayo riwruog jopuonj mago mag mbalariany mondo miyo yie ka omenda ma oketnegi thenge kendo ma owinjore ochulgi mag kidienje 2. Ogamba mane loso e kaunti ma Mombasa kama ne otiekie romo mano mar riwruoge mago mag tiego tije lwedo Kenya Association of Technical Training Institutions okoni sirkal kokalo kuom migawo mar somo oseye chulo gowi maromo bilion 7.7 kidienje 2 kendo mano owinjo bed gino makelo geno ne jopuonj kod jotije mag mbalariany makoro nie ng'anyo ma haon ndalo 50. Of 9.7 and we agreed we'll pay them 4.3 billion immediately, which we did, 7.3 in this financial year and another 7.3 the next financial year. The 4.3 billion has been paid, the 2.7 billion has been paid. So government has shown good faith and commitment to settle these historical debts, which are not a debt that was incurred by the Kenya Kwanza administration. It was incurred before. So what we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward, we do not have people going to the streets each and every time. We've done it with the other unions, we've done it with Kupet, we've done it with NAT, and everything is settled. And we will be able to do it with WASU. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer. Kama chelo nyakora moge jwang' en ni sirkal dhi nyime kod chenro mago mag reso jodak ma yudore Chesongoch mano kod moror e Elgeyo Marakwet bang' oula mano mar chuodho yweyo gweng'no kendo weyo ka ji 22 ka owito ngimagi kendo dhano ma kwan gi poko yangi ne oyudo hinyruok. Nyaka sani ji maromo 29 podi manyo kama nitiere bang' ka anyuola gi yango ni pok gineno gi nyaka ne masira makamano magi. Riwruok mano mara Kenya Red Cross kaachiel kod jogo machiwo sire kinde masira bende koro oriwo koda ka sirkal e chenro mag reso oganda ma e chich ni chuodho mago oula ne manokel kanyo kod koth mapek ne umo. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kaachiel kod jotelo mamoko osemole gwenge makono ka odiechieng' mar 2 mano mar temo tayo chenro mag reso ngima oganda mano yudo hinyruok kod yango moko mano wito ngimagi. And request all of us to support each other. I have asked yesterday the local community to work together with the chiefs, the assistant chiefs, and the Ngao officers to make sure that all of us go to safe grounds. As the rains are still on, it's important that we move many of these people to the safe grounds. Along the entire Kerio Valley is actually under threat as it continues to rain, all the way from these sides of Baringo, Keyo side, Marakwet, West Pokot. There is always danger of landslides. And I think that our Ngao officers, our county commissioners, the regional commissioner is well briefed to make sure that we give out early warning and an alert to everybody to go to safe grounds. And if we work together like this, we'll be able to resolve this. There are 21 bodies that were found. 21 included the 2 that were found today on the ground.
When I went to Embobud yesterday, you know, so I'm a local, so I have an advantage of continued conversation with the people there. So when I went to Embobud yesterday, we could not retrieve one body. There's a conversation with the families to see how best that can be handled. There's a request also at home there by some of the family members to say if we found our loved ones in the situation they are, they would have wished to bury them. But you know, there's a government protocol for handling, in such disasters, for handling persons who have lost their loved ones. Ji makwanigyo ya Elfadek award mano mara Kapomboi katishungulu bura mano ma kwanza maidore county ma Trans Nzoia ula odaro bang ora Sambwani baro genge kalore kod pek mar koth machwe ekindeni ula umomo kendo umo delni puothe ka oweyo jodak maonge kod karjot ekinde magwengno odong kachalo nam jodak to korka korgi obiwo seyo ne sirkal mano mar county no magiwacho ni osebuono gero geng aorano magiwacho ni emomiyo aorano umuomo kendo wegi ka mwandugi okethore kendo ngimagi bende orochore gi kwayo jochiw sir kod jogo mago mareso oganda e kinde midhiero mondo mi ochwalnegi kony mag chiemo kod gik mag chako dak. Na hiyo daiki ijamalisiwa mwakapatwa na hasara, mboga zimeenda, chakula ambayo ilikuwa kwa nyumba imelowa na maji, na hata hatuna penye tunaweza toa tuanike ili ya kwamba tukapate kukula. Mto Sabwani livunja ukingo wake, sasa maji yametuingilia kwa nyumba. Vile tuko hivi tumekaa tu kando, hata hatujui tufanye nini. Tutaki kupoteza watoto wetu, hataki kupoteza wananchi wetu. Kama hapa kuna shule, watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa, watapitia wapi wakirudi? Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze. Almost 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Tuna vacate watu kutoka kwa manyumba zao waende safe places. And again tunashirikiana na other partners. Red Cross wako kwa ground kuensure kwamba we create camps ili watu wetu wakuwe safeguarded. Kamachelo manen jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo oganda joma sawa mano mar Kenya mondo miyo lok pachgi ewi kit jotelo mago magiyiero kendo gisum kit jotelo ma osebedo kanyo ka yiero e duond bura mano mar ODM. Gachagua oloso ka opoyo mosenindo Raila Odinga mawacho ni ne en jago mane oten gi jotelo ma wigi leo kendo mane ginyalo kod mbi mano mar telo. Oloso kinde nyasi mano mar Gemishiawatho Festival. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojieda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds. Then nyinyi munanipatia Kawanjiko, wa Matinga, wa Makeki. Deep trouble. We are under persecution by Githinji. Our community faces extinction. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. En igachiel apis nyakane ngire Kithure Kindiki chamuma kaka jalup jatend piny Kenya bang' od bura mamalo kod Senate thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kindiki maen okil kamaloka mar jatend piny Kenya William Ruto e doho maduong' mar piny mangima ICC ne oyudo lemo makamano to Gachagua mae elewe motelo ne yiero mar 2022 bang' gol Gachagua tich maduong' mane ochomo Kindiki ne en hoyo oganda jomasawa mane chunygi osejok kendo duokogi kuom jatend piny Kenya William Ruto
Jafamarwa mar siasa Chris Owino kolono safar mar Kindiki yiga Chelepis. Tarik maket gi makawuono dwe mar 11 higa mokalo e kar maduong' ma KICC sigana machielo ne ondik e buge mag historia mar piny Kenya. Profesa Abraham Kithure Kindiki ne ochako tich ayanga ka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2010. I, Kithure Kindiki, do swear. Kindiki mane ogone debe kod thoth jokanyo mag UDA kaka jal mane onego tend jatend piny William Ruto e yiero maduong' mokalo ne ochopo lek mare bang' Rigathi Gachagua chwalo lek makamano mbele. Mabiro bang' senators 67 puodho okang' mar jood bura mar thich oko Rigathi Gachagua tarik 18 dwe mar 10 higa mokalo tok gwandruok kod William Ruto kuom thuolo malach. So far Kindiki timo maber. Tiyo maber nikech jalup ker ok dwar nobed gi ji mang'eny. To kendo ok dware nobed kasuku ng'ama wuoyo mang'eny. Kiwuoyo mang'eny timiyo ker bedo gi wasiwasi ni dhi mae loch. Koro nikech Kindiki en ng'ama kuo mang'eny, aparo osetiyo maber. Bet mare kaka jalup ker pok okelo lokruok ma jopiny ne dwaro. Gima osetimo malong'o osebedo jatich manigi adieri ne Ruto. Jotiyo ne gi loyalty mare otimo gima onyise. To kane kokelo ndhadhu mar jalup ker. Thuolo machuok bang' Profesa Kindiki chamo muma, Ruto ne oyawo chunye kendo wacho ni gwelo mar Kindiki ne dhi miye kwe kaachiel gi thuolo maber mar chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya bang' bedo kod gwandruok kod jalupne machon Rigathi Gachagua thuolo machuok tok yiero mokalo. Korka kore, Kindiki ne osingo mar dolo bad sati kendo konyo William Ruto e chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya kinde campaigns, singo ma jonyon weche mag siasa wacho ni oserito nyaka sani. Kindiki to chalre ng'ama bolore. To lakini gima onego bed ni ipimo gi godo en ni en ber mane ma gimede ofisno. Nikech jatend piny ok many ng'ama dhi werne. Jalup jatend piny ok onego bed ni jawerni. Onego bed ni ng'ama nyisi advice. Kech in part of cabinet, une muchiwo advice ne ker. Kopogore kod konyo William Ruto chopo singo mane omiyo jo Kenya kinde campaigns, tich machielo mane ochomo Profesa Abraham Kithure Kindiki ne en duoko jomasawa machiegni kod William Ruto bang' osiepe kind jomasawa kod William Ruto bedo mawach kaluwore kod gol mar Gachagua e apis. As far as Ombulu is concerned, aparo ni onge gima yiero nokonyogo. Jo Mount Kenya oseamua ni gin gibiro fuato kama Gachagua dhiye. Kata ochung' kata ok ochung', mano to uamuzi ma gisetimo. Gima yiero nokonyogo omiyo Ruto stability. Ruto ne paro ni samoro koketo Kindiki to jomasawa nyalo duogo. Ok gibi duogo. Jomasawa nowuok kuome nikech uchumi manokethre ni. Noke nikech Gachagua. Gachagua noluwogi kuma ne gisegadhiecha. Mondo koro time bedo jatendgi mabene gi lwachne. Koro kelo Kindiki ok en suluhu ne tuo momiyo ne giwuok. Medo William Ruto mbi e gwenge mag Masawa motelo ne yiero maduong' mabiro nyalo miye thuolo maber mar rito lemo mare tok yiero mabiro, lemo ma jonon weche mag siasa wacho ni pod ni thuolo ne ng'ata ng'ata. Ruto pod dhi chung' gi Kindiki. Ruto pod dhi mana temo sero ombulu ma piny Masawa. Mane kumo dokie. Po mar jakom Raila Amolo Odinga obiro loko siasa ma Kenya. To osechako loko siasa ma Kenya. Joma ne liere e kodi sani koro wegi kaka kiye. To joma ne oloke kaka gunia migweyo bende koro sani odong' kiye, gima gibiro gweyo onge. Koro mano will change political dynamic ma Kenya ka. Nyalo affect nyaka kata Kindiki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Report mar Chris Owino ke loa e thuolo makawo yweyo masanda kosekalo 15 tok saa 7 odogo bang' yweyo makasane kikide mabor. We know times are tough,
So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Umetanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ne to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ina prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Machini kiro nyako Ramogi Jwang' en moro marani pudi kete karkae chenro ni mara weche manyien mago mag migago kamantiere kodi ka achiel kachiel. Wadhi nyime kod weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto opoyo okenge ma owacho ni osegero kata mosego e sekta mano mar thieth. Ruto mane loso e kaunti ma Kakamega kama ne orango e gedo mar osiptal ma Kakamega County Teaching and Referral Hospital owacho ni sekta mano mar thieth
osebedo gi dongruok mar reso ngima oganda. Bende otiyo gi thuolono e kwedo josiasa magoyo siasa mag pogo oganda. Najua sehemu zingine sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Ile tumekataa kabisa ni siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi na migawanyiko. Hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na walio na pesa na walio na kazi. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya. Awe na kazi, asiwe na kazi, awe na pesa, asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ahakikishe, serikali ihakikishe kila mwananchi anapata afya ya hali ya juu, and that is what we must do. Na sisi kama viongozi nataka kuhakikishia kwamba vile unajaribu kuunganisha Kenya mzima, hapa Kakamega nitakuwa mstari wa mbele ili viongozi tutembee pamoja. Na viongozi wote ambao wamechaguliwa tufanye kazi kwa heshima. Moko kuom jokanyo mag ODM kod jotelo manie sirkal okwedo jowetegi masani wacho ni ODM biro mana siro sirkal nyaka higa mar 2027. Jatend migawo mano mar teko Opiyo Wandayi, jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch kod gavana Ochilo Ayako mano ma Migori ne oloso e kanisa mar SDA mano mar Inya mayudore e Awendo. Ne giwacho ni sirkal makamano en mana jok mane giparo makamano en siasa, makamana ni en mana paro ma orem ni mar dwaro mar oganda nyaka bed mar yudo bere sirkal. No puonja gimoro ni ok wanyal bedo jogo ma jotelo to wakiko wach. If you mean this, say it. Kiyie gi gimoro tiwacho, ko kiyie go bendi wacho. Koro waonge doubt. Once Jakom nonyisowa ni mondo wati kod President William Ruto, to mano e gima watimo. We had no business to challenge him. And we cannot challenge him even in death. And our working with President Ruto is out of our genuine hearts. Ken Miriambo, so without any fear of contradiction. Nili uruoke mwase bedegi te. The only one we can count on. The only one Mwanyalo Wacho has got some results Mwanyalo Neno. Ene manamare manoje mugi kapokothoni. Tomolo ya inya. Jakom yano hero mondo joluo obete moriwore. All the time kanwa wuoyo kode. No advice wa ne wabeduru jo moriwore. Eka ugendi amboko nya oluorowa. Kama wanatiere ni gima wadongo manyaka watim nyaka wariwore nyaka watim ang'o. Ang'eyo ni wariwore sani kendo ang'eyo ni wan jo ODM kendo ang'eyo ni wan gi geno mbele ni 2027 wan kaka jo Kenya e riwruokwa ni wanyalo chopo wuodhwa ma wuodhwa no nyalo nyuolonwa shareholding kata jogewa moko nyalo bede sirikal mamalo jogewa bende nyalo bede sirikal ma county. Un gi geno no kose uongego? Jakom kano nindo kumano wewa mogik en kurewa ei Broadbase ka to Broadbase ne gine jiadi ato Broadbase ka koro Jakom odhi odong ng'awa odong William Samoei Ruto. Wadhi matimore kaunti ma Siaya alwora ma Bondo en Ogai Madowo Martha Koome opuo Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga kaka ng'atno manohero piny kendo ma yie mare e pen chike noloko demokrasia mar Kenya. Olero ni dwaro mar Raila mar loko katiba manyien ne piny Kenya kaachiel kod yare demokrasia ma pacho kae e kinde mar higa mar 1990 osejiwo chuny oganda kokalo e doho to ahinya ok e yor lweny. E kinde mane otelo ne tend doho ma pacho kae kod kuku mano mar doho mano mar Judicial Service Commission
e chwalo ywak margi ne anyuola mar Raila Odinga. Koome oparo Raila Odinga kaka ng'atno mane ni kod chir mar reso piny Kenya. We started the journey with her. We did a lot of things with her. I'm not surprised that finally she became the Chief Justice of this country, because she has walked up that way there. Baba stood firmly for the rule of law. Baba stood for fairness and justice. Baba fought for our constitution. That is our guiding light today. I think the other important thing that I want to mention is a person who had no grudge. They called him names, they harassed him, they put him in detention, but he came back without a grudge. And he worked with all those people who gave him that. Jotelo poda medo mana chopo mano kango ka Jaramogi kachel koda ka opoda mano mara goyo mos na nyuol mara mosenindo Raila Odinga. Kamachelo en ni duol mano mar Kenya National Bureau of Statistics KNBS ikore ne chenro mano mar nonro ewi chal mano mar kwan oganda kod midhiero mag ngima e piny Kenya mideno kanyo ni Kenya Demographic and Health Survey. Chenro no ma owinjore chakre dwe mar 11 higa ni owinjore ochop giko e higa manyien. Nonro mar KNBS dhi yudo kendo idhi tigodo gi sirkal e rango kaka nyalo chano chenro mage mag dongruok, chike kod mamoko. Apisa mano marango ngima ma oganda Dr. David Soti wacho ni nonro no bende dhi konyo e ng'iyo kaka thieth ma nengone oyweyo UHC dache pacho ka. We are starting data collection in the next 1 week or so. It's an exercise that will go on for about 80 days. That means once we start in November, we'll go up to some date in December, take a break for the festival, and then resume in January to continue with the work until somewhere in February that data collection will be completed. Now, this is the first time that we're doing the mini DHS in Kenya. We have done full-fledged DHS, 7 of them since 1989 up to 2022. We are really excited because we are actually the consumers, major consumers of this data that is going to be collected, and we have been looking forward to see that we have this data with us, because in our planning and execution of the mandate of the Minister of Health, we need this data like yesterday. And so every bit that is going to be collected is going to inform the programs that we undertake. As you realize, we are working on UHC, and UHC requires that we apply resources where it matters most. We need to know where our people are, what are they suffering from, who are we supposed to target with the resources that we have, so that it can be impactful in their lives. Wachigni weche mag tuke. Tim mar Arsenal ne odhi nyime gi loch tuke magi e lig mano ma Ingereza bang' loyo Burnley gi gonde 2-0 e tugo mane otugo e lap mano ma Turf Moor nyoro godhiambo. Gonde mag Arsenal